Sana ngina keto dai mang'eny omera. Ninyoro ni luonga ne dwako koda mbaka. Enti maseche moko idayo omera. Nyoro naluongi to inena ti asium. Nyiri moko ineno nyiri mana wuotho go ka. Emana winjo ka ngisa. Negi ngisi na manyi. Nasero nyako moro mawinyo yawo saloon. Osiep sore ni cha. Manyako to jabere go mer. Bana nyiri mabe ogionge pesa bwana Maxi. Mani nyini Maria Lice bwana. Nade yawa. Ber tu. Koro mana nyako no sekwai pesa. Ono sekwai gimoro. Yakora penje ne onyulo. Miya gi 50 dang milande nyako no malich kamano ya. Alanda ne ngato koso ine mangisi. Alana ne ngato koso ine mangisi bwana ko kidwa ga stories tiweyo bwana. Ni kaito ni salunde no keto stika moro kanyo ero. Ni nyiri oko ero pesa. Nyiri ero mana jo pesa. Kagima koro Maxi ne wan gi pesa maro manade? Ne wan gi pesa. Ching mane wakonyo pesa. To wan joma bayo maro manade. Wajoma bayo maro manade manyocho kakoro nyocho wadhiro ne nyaka jo kanisa basma netero USD e kiche. Dong niche wan mane wadhiro. Wabayo maro manade. Temi yoni wan pok wakeda winyo ni nyiri ni kiche kono bwana Max unego wabane kono dhio warwa kan. Otherwise antie maber. Bwana Maxi macha to koro rach bwana. Bana is not good. Nade. Kata ni koro ni ber. Ai bwana koro ere puro nyako cha eto koro macha to but nang'eyo. Ngenad. Ningeno bro kwa pesa. No, mbaka moro plodu kanyo to. Angamo temo. Number 2. Number 2. Kori keja do number 2 ja chips yawa. Ange. Mani bayeko chip. Ni bayeko chip ro ngeyo. Ange. San bwana nyiri mabeyo gikwecho Maxi. Mana midu iwa anbeji mado sana twatimo. Ado mana dhenye sufuria moro mondo. Apani tiyo go muswada mondo musada kya muswada. Ado ketone sufuria moro ogine. Okwechi go do mose baka dada kanyo. Bwana Max otherwise. Abiyo ni moko mabeyo ne manyo plot landi wakanyo bwana kaso kayateka wawacho ni uti urumo bwana. Aye kata mana dada oda. Ibro da kanyo se dada. Sasa round dong kura kata sero nyako mondo jola. Dong mano oda mane mawene. To mano kenywa menyo machuth. Peso nyombo onge. Penyo pode tek. Bwana by the way na winyo ni dhi wuogi jogi ne jam kopa. Gidhi kelo mon minyalo nyom mos. Bwana nyombo tek. Do koro at least nyalo lipa pale. Bwana dhi bwana.